including labor. Ngini jowa samoro ok ong'eyo ni e Africa ka ema pod wantiere kata king'iyo Kenya. Kendo mae kaka cut across. Wan ema wan gi gimiluongo ni working population. Wantiere gi jomosomo, wantiere gi joma tindo, ma pod nigi teko ma nyalo tich. Kidhi e pinje moko machalo kaka Germany, iyudo ka jok madwa tiyo gin jok ma koro chopo higa 70 kadhi mbele, population margi. E gini neno ka program moro ma sirikal wacho ni gikawo go jika kitero ji UK, labor transfer. Nikech pinje ma oko gi koro onge working, onge jok matindo manyalo tiyo. Iyudo ka pinje moko like in Europe iyudo ka birth rate en 1.5. Manyiso ni ot nyalo yudo mana nyathi achiel. To ka to in nyoche ng'ato kuona ni nigi nyithindo 9. Ng'ato achiel. Kocha to yudo. Nyasaye ogwedhi maber. To kocha to en achiel. Koro jakoma agenda mar nyocho dwani mondo oriw Afrika. Mondo advantage ma wan godo ni kik joka kawa aoya like that. Negino mondo ombo bed gi currency wa. Kaka jo Europe nigi euro. The US nigi dollar margi. Ngini US is a combination of many states. Wambendi mondo bed gi currency marwa. Ma wanyalo trade go amongst ourselves. Which weche mag visa. Nikibiro Africa, to koro nyaka visa chiel. Tinya donjo kode Uganda, idonjo Nigeria, idonjo kode kamoro kamano. Bro miyo oalo bed mayot. Koro gigi ema Afrika dhi miss. To jakom be nikech stature mare to gi ike. En manyo nyalo bedo gi duol monyalo kwero go kata presidents moko madhi marach. Kata sani awinjo ka ji wuoyo wach Kizza Besigye. Ne inyalo dhi nyiso jokane awe utimo ma. Kejo osebero ja siasa. He's presidential himself. Koro aparo ni joka be no odhi luoro. Lakini king'iyo Kenya no kodhi marach, kata jakom no kodhi marach. Kech ngini pinje 22 ogone kura consistently. And 22 nations is not a small achievement. Koro as a country kaka jo Kenya, wan wamor ni Kenya ogolo ng'ato mo compete competitively a international platform. Koro mane kaka en doa gombo ndi lakini Nyasaye ne nigi chenro mage. Lakini waduoko erokamano maduong' ahinya ne President Ruto. Kendo President Ruto apane onyiso jo Kenya mana kaka ineno ka jowa kowuok kodhi athletics ka ji odhi e ringo. Tiyudo ka piny omoko te ji support joka. Kineno ka sama wadhi mpira kaka ndalo moro wadhi e Cup of Nations ndalo mano liech kini tugo. Ji te ne ng'iyo. To king'iyo kata ndalo mane kwadhi e World Cup ka Africa team odong', yo ka Senegal odong' kanyo kata Nigeria, to Africa te okuyo omako kata ka ng'at gi chiele mane World Cup to gi support mane miluongo ni patriotism, uzalendo. Wan kaka jo Kenya omiyo nyewa neno wich kuot malich ahinya ka wan to wanyalo celebrate ka ng'atwa. Kech Raila koro no represent Kisumu kata Nairobi, en no represent Kenya. Kodhi oko kucho to koyudo to jok moko koro miel nigi mor mano koro elit makoro no gine. Lakini apani ogolo kit jok moko. Ogolo kit jok moko. Nitie joma nyalo koyi wuoth. Ka jaduong'ni. To nitie jomoko mok de yier mondo dhi kodi wuoth. Nitie jok moko mok nyier kech inyalo po ka gidhi kocha. To kuponi ne en wuoth ma ji ninde. To kapok uchiemo to ng'ato lonya ni en odhi ng'wech. Tiwacho to kare jok mobiro kawo nyako ni mondo semni. Mana gik manyo neno kaje. Erokamano mheshimiwa. Mak mana kanya ng'entie weche kantie mathoth ahinya mabende wabro ng'iane na nyakwara mga jwang' sa en achiel odong' dakika achiel kende mar okinyi. Nang'isi kacha ni payslip mari nyalo konyi e yudo hola ma bende bengi mar Cops ni koro chiwo iluongo ni Kaslip 2 kende. Ka en jalo matiyo e sirikal kata ne private sector kama kani osachi kadho e buo bengi mar Cop ni wan kanyo kod Cop salary account maka ingo to bro mi yot mar yudo hola ni. Gimitim ka thuolo mar tim limbe branch man machiegni kodi e yud konyro kawuono. Lek mar kik bed ni koro moko to wanyalo mi nyaka hola mar milion 9
kokalo kuom co-personal loan ma iduoko bo dweche 120 kende. Chike moketi nyaka luw kanyakla kod bende co-mobile loan minyalo kawo nyaka $500,000. Ma en Ramogi FM, wayudo weche manyien bang' kinde manok. Ramogi Radio weche maka kod kacha joluo duto e piny luo duto. Radio Ramogi, #1 station for the Luo nation. Piny owacho mar kaunti ma Kisumu lando ne koro gichungo wach mar ndiko jotich manyien e bede migepe duto e kaunti no. Jod bura masiro lwedo mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua kideko wito lemo magi mag komiti od bura Stiga bende koro sirikal Kenya Kwanza wuok kod gigele kendo dwa gologi oko e komiti go. Moko kuom jopuonje mag ECD kaunti ma Siaya bende wuok tung' mosuo gi piny owacho mar kaunti no ka bende giseyo gavana James Orengo kuom rem chopo singo mar ndiko gi tich e yo mongirore. Weche manyien gi Vincent Otieno. Oyawre nyako Ramogi Jwang kendo machiegni. Jod bura masiro lwedo mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua kidek wito lemo magi mag komiti od bura mamalo Stiga bende koro sirikal Kenya Kwanza wuok kod gigele kendo koro dwa golo gi oko e komiti go. Mandalo manok kende bang' gwetho oko jowetegi e od bura mar Senate bende ne siro lwedo Gachagua. Jod bura ma koro geto wuodh oko e komiti go gin kaachiel kod Dindi Nyoro ma en jaod bura ma Kiharu bende ne oweyo goyo mbulu mar thicho apisi mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Ka lokruok ma kamano nyalo biro timore od bura to lemo mar Dindi Nyoro ma en jakom mar komiti mar bajet od bura malo koro biro kawo gi jokanyo ma wuok e riwruog siasa mar Azimio. Mamoko e od bura malo ma bende koro iseyo kuom kelo ng'ikruok ne piny owacho mar Kenya Kwanza gin kaachiel kod jaod bura ma Embakasi North mano James Gakuya bende lemo mare mar bedo jakom mar komiti ma ochung'ne weche mag ohala e od bura mamalo ibiro mae Wanjiku Muhia kod jaod bura machielo mar Runyenjes mano Eric Karemba ka bende ibiro magi lemogo me ichwe ibiro mi jokanyo ma wuok e riwruog siasa mar Azimio la Umoja. I've been notified by the leader of the majority party and the leader of the minority party that the committee on selection is yet to conclude the nomination of members to the lapsed committees. Further, the leaders note that consultations are ongoing and will be concluded soon to allow for the reconstitution of the specified committees. Komachielo en report ma migawo mar weche mag omenda ogolo yango ni counties maromo 38 pacho ka ne otiyo gi kwanata malo matin ne 30 kende mar budget mar gi weche mag dongruok e hiko omenda ma higa 2023 kod 2024. Counties go migawo mar omenda wacho ni koro gidhi ataro kod pen chik na 102 fuon mare mar 2 mar chike matayo omenda mag jopiny obede ne ochuoge higa mar 2012 kata Public Finance Management Act 2012 madwaro ne sirikand loch gwenge onego bed ni koro oket tenge katin to kwanata malo 30 mar budget mekgi e weche mag dongruok. Migawo mar omenda bende ne owacho ni counties ochiko kende ema chalo gima ne oluwo chikno kama ne giketo kwanata malo maromo 38.6 mar budget margi e weche mag dongruok. Weche moko en ni piny owacho mar kaunti ma Kisumu lando ni koro gichungo wach mar ndiko jotich manyien e bede migepe duto e kaunti no ka bende milome e wi podno ma bende ne ogo chapa gi jagoro mar kaunti no mano Hesbon Hongo bende ne oyango ni kata mana chenro mar choro e ngas mamalo jotich kata promotions mag jotiji kaunti no bende koro gichungo. E barua bende ne ondiki tarik 18 dwe mar 2 mar higa ni Hongo ne owacho ni onge ng'ata ma kaunti ma Kisumu biro ndiko e tich kata makori biro chore e ngas mar bedo e tich e yo mongirore nyaka odiochieng' ma ok ong'e. Komachielo en ni moko kuom jopuonj mag ECD ma wuok e kaunti ma Siaya koro wuok tung' mosuo gi piny owacho mar kaunti no ka bende giseyo gavana James Orengo kuom rem chopo singo mar ndiko gi tich e yo mongirore. Kano telne gi jowadgi ma wuok e kar chung' od bura ma Gem bende jopuonj go ne owacho ni ka opogore kod singo ma gavana James Orengo ne oketo negi ni ne ibiro ndik jopuonj mag ECD ma kwan giromo 602 e kaunti no to thoth jopuonj mag ECD e kaunti no nyaka sani pod tiyo mana yor orak kaka leronwa gi ripota mar e kaunti ma Siaya mano George Amolo. Except ndiko jopuonj to kadwa wuoye kuom challenges ma wan go kaka jo ECD teachers mane kao ne indiko jopuonj 610
2 on P&P. Bange kane waseyudo barupe mag permanent and pensionable, no chako lock momiwa contractual letters for 3 years. Ma jopuonjni moko dhi weyo tich in 2026. Nikech the letter nomiwa for contractual for 3 years okay clear. There is nothing like renewal. Mano yok jopuonj mag nasari e kaunti ma Siaya ka giwacho ni moko kuomgi notamruok ndiki tich e yo mongirore kata obedo ni gisetiyo e yor chiwruok kuom thuolo mohingo higni 8. To bende awuoro ni japuonj nondik 8 years ago motiyo on contract for 8 years. Ae bang'e ideny right ne ni ok nyal ndike on permanent and pensionable. Is that really legal according to Employment Act? Wakwayo ni governor okonywa, I'm 50 and above, to tuona that P&P, and I've worked for 8 years on contract. So the governor come on the ground, wasegombo yudi to tama wakoro chuno wani kata rach kata wakaber wayech wachni e galamoro. Ka jowadgi ma hapgi ne oluar mondiki e tich e yo mongirore, bende ni mana gi ywak. Wan gi challenges mwango. Mokwongo, areas magwa pok waneno kochopo kare. To wawinjo ni nosemiwagi. Bang' keto ng'ate permanent onego bed ni areas wayudo. Mano ok wayudo. Koro wakwagi ng'uono ni mondo ine iluwe yorno mondo mi wayude. Leave allowance bo onego bed wayudo end of January. Ok wanene. Koro kwang'e ni shida ni kanye. Lakini gima wuoro te nyaka ne minister. Jo ECD gi ok upar. Ji wuoyo wato wane foundation. Koro kwang'e ni kare nondikwa nang'o. Magi giwacho kata kamano gavana ma Siaya James Orengo to singo neno ni gibero yore tich ne jopuonj nasari go eko duto. I'm going to make sure that you got full-time employment. Jo ECD teachers ma oyudo contract ne gin joma qualifications bagi nok ne kare to no migi thuolo in the 3 years. If you can get the qualification, you become permanent and pensionable. Ka koro ni to kwayo mana mondo mi gidonje riwruok manyalo kedo ne ratechgi kaka jopuonj nasari. In fact, nawacho nu ni temur matek mondo ubed unionizable. I recommend ni mondo ubed house ginat. Mondo fight for your rights. Fight for your rights. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Janyuol mar japuonjre moro mawuok e skul sekondar ma Nyasoko mayudore Suna West sub-county e kaunti ma Migori dwaro ratiro mar wuode mawachore ni ne ogo gi japuonj e wi pichni mabende ne ogoyo gi jopuonjre wetene kane gidhi weche mag tuke kata sport ngeso mar juma mokalo. Wuon japuonjre no ma nyinge Julius Abich ne owacho ni wuode ne ohiny mokalo kendo nyaka gi sani koro chenro mag thieth osiptal ma iluongo ni Pastor Mashage mayudore boma ma Migori. Abich ne owacho ni remo osebedo kawuok e wuode no chakre nyoro bang' ka ne rodhe gi japuonj no. Janyuol no kata kamano owacho ni ne odhi sikul bang' ka japuonj mabende ne wachore nogo nyathine no ne oro nyathine no dala to kane ochopo mondo mikoro ne gilos gi japuonj no to winjruok ne ok obed e kindgi. Ne owacho ni lipot e wachno ne osetete sendo bila ma iluongo ni piny oyie motelo ne chwe ringo kod wuode no e od thieth ne chenro mag thieth. Koro kane gidoke skul nyoro, japuonjo omake olunge to gochonge parade to poyo pamba umeni chako chwe remo to chako ng'wane omake oteri ofise. Koro mano gocho na ni nyathi ogolo ka gik dala yudo ka nyathi po gik dala to wuok gapiko ka kwade ka yudo ka nyathi omoporo nindo e kor wang'ayi. Ka ting'o nyathini gapiko nyaka skul. Ka yude mwuoyo kode to ok nyal respond maber. Nyochuna kawo nyathi achiel kachiel nyaka piny oyie police station. Aripot makawo obi namba kaeto police onyisa natere nyathino hospital Mukuru. Nyakwar Magajwang' weche gi medo biro ni kamoro amora ma intie kokalo nyakalondo mari mihero mar Ramogi. Imedo winjo weche manyien gi Vincent Otieno. Migao mar weche mag pur e kaunti ma Migori ka omakore gi jokanyo moko keto hemko mar jopur kata farmers hubs e sub-counties aboro duto manie kaunti ma Migori mondo mikoro kony jopur yudo gige pur ma gidwaro e yo mayot. Kowuok e kaunti ma Migori, ripota marwa Jojuma Gilen mathoth e wachni. Apisa no mochuni chendego mag Prisap kon Masuna West James Dondi wacho ni kuondego ma ong'ere kaka hubs magin mago ma jopuonja de chenro mopogore opogore ma oting'o kata chendego mag pimo puothe ma idendo kaka soil testing koro kete sub counties mopogore opogore mondo koro mi japur yot ma od chendego magidwaro mag pur. Odondi wacho ni kuondegi ma ong'ere kaka hubs ma od sub counties mopogore opogore kaunti ma Migori ka japur odhi kuondego onyalo yudo chenro duto ma odwaro ma oting'o puonj kawo tende kod kit kothe monego gipidhi, pimo lowo, piedho kaachiel kod kata suso cham
kaachiel kod moko mabende wacho ni mae kodhi ma jopur koro bedo kod yot e chendogi mag pur. Hub wan gi collection of individuals ma offer different services to the farmers. Services monyalo wuoye gin kaka reaping, ginyalo puro ne japur. Ka japur dwa kata nogone yath e puodho nikech inyalo dwaro go yath ionge lewni kata ionge equipment monego bed ni tiyo godo. Wan gi jok matimo gimiluongo ni aggregation. Ka jopur nigi cham, ginyalo biro to ging'iyo chambi go gi aggregate kaso gimanyo buyers ma giuso negi. Jok matimo shelling services. Wan gi jok matimo soil sampling and testing. Koro Hub is a combination of different individuals offering various services to the farming community. Ne wani gombo margi kod jopur koro bed kod yot e yudo chenro mopogore opogore mag pur kamoro achiel. Kidwa mondo pimni lopi, ibiro biro to gipimo ni lopi to ibiro nyisi ni lopi ma intiere godo ni magi mai gimonge godo to magi mai cham nyalo pidhe iye ka. Watemo mondo wajiw jopur mondo giti machiegni gi Hub mondo omigi mawaidha malong'o mondo timnegi services magidwaro mondo omi chamgi kata yuto margi e puodho tim omedre kabisa. Bende ne ojiwo jopur ni koro rwak chenro machal kod mae mondo koro konygi e medo nweng'o margi. Odondiko machielo bende okwa jopur ni ber ka koro yuoro e chenrogo mag tego bende koro bagi kod piny owacho mondo gimed yudo lony e wechego mag pur. Owan en gima lit ni kata moko kuom jopur ma bende onywande chenro mopogore opogore mag piny owacho thothgi ok chop kata mana e buche bende los kod piny owacho mar tegogi. Watemo kwayo ni mondo wabed ure trainings gi ema nyalo konyowa mondo wang'e kaka wanyalo pur manyasani. Kech kwang'iyo kor lwasi sani oselokore. Koth ok chwe kaka koth ne chwe chon. Wan gi kute ma donjo e chambwa gi sate. Lopewa ok beyo kaka ne gibeyo chon. To seche mibiro e trainings mekwa e grube mwaketegi tibro puonjori pur manyasani. Ne Nyakalondo Maramogi koke kaunti ma Migori, an Jo Juma. Kakoro watieko nyakwara mogi magikende thundu weche manamiyo pek kakoro ne twakero negi e yo machuoka. Piny owacho mar kaunti ma Kisumu olando ni koro gichungo wach mar ndiko jotich manyien e bede migepe duto e kaunti no. Jaod bura bende siro lwedo mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua koro kidek wito lemo magi ma komiti od bura mamalo sechega bende koro piny owacho mar Kenya Kwanza owuok kod gigele kendo koro dwa gologi oko e komiti go. Moko kuom jopuonj mag CDA kaunti ma Siaya bende wuok tum mosuo gi piny owacho mar kaunti no ka giseyo Gavana James Orengo kuom rem chopo singo mar ndiko gi tich e yo mongirore. Giko weche manyien adimba nyakwara mogi watudre ka oromo saa 3 thuolo buduka mar mi weche manyien ka gibiro bedo mago ma otuch e kor gwenge. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien kokale Radio Ramogi #1 station for the Luo Nation. Bei manyo mabati madak to yudore nengo mogonyore. Wan gi Kidani Prime mar duso wi ot. Corrugated malombo wang. Kidani Tile ne tado mopuch kod box profile motegno mokalo. Kidani Mabati. Boresha mjengo, boresha maisha. Weche tuke e Radio Ramogi gi Milton Ochieng. Tim mar adhula ma jok manyiri ma pacho ka manie boigni 17 Junior Starlets ochako maber orako margi motelo ne thuolo mar laro kombe mar piny mangima ka gibiro tugo gi Uganda. Junior Starlets nyolo Mathare Women gonde 5-0 kaeto gilo Zetex Sparks gonde 5-3 e tuke gi ariyo mag osiep manyogo e paw tuke ma Dandora odiechieng' manyoro. Kaluwore gi jatugo mar timno Joey Valencia owacho ni dwaro margi en dok kendo okombe mar piny mangima tok kane gidhi e tukego kuom thuolo mokwongo Dominican Republic higa mokalo. Tunataka kurudisha timu World Cup juu hiyo last time tuliset bar high, so lazima pia sisi to move up to the task, tufike hata tupitishe. Sasa tusitoke kwa group stage, tufike hadi finals ama semi. Camp spirit iko high, kila mtu anajipush, makoches wanatupea motivation kwa training sessions, wanatuonyesha kitu tunafaa kufanya
na kila mtu anajua mali tunafaa. Starlets biro tugo gi Uganda e tugo mar round 2 mabende round mokwongo biro tugore tarik 7 dwe manyien kaeto gitugo kendo bang' juma achiel e tielo mar 2. Komachielo ni jata tije e tuke mag Sirikwa Classic World Cross Country Barnaba Korir wacho ni gibiro ng'iyo ahinya dwaro mar jopiny e seche ma tukego eko biro dhi mbele kaluwore gi bedo ni mano en achiel kuom tuke mamedo yudo chia e Afrika. Korir nomedo wacho ni sir mosebed kisirogo tukego eko oseting'o malo rang'iny mare e piny mangima kendo nyaka sani riwruoge mopogore opogore gi jong'wech mawuok e piny mangima gombo ringo e ng'wech nero mabiro timore Lobo Eldoret. First of all, what makes it attractive is the interest from the public, the spectators, and then the top athletes that come on board, and prize money. Prize money also makes it really attractive because, you know, athletes also, they want to compete and earn something. The prize money for this one is slightly higher than Jeff Saiter, and of course, because of the fact that it is Continental Tour Gold Series, it has to meet certain conditions provided by World Athletics. Manyalo romo jong'wech 20 mawuok e pinje maoko gin moko kuom jong'wech 947 ma Kenya mabiro dhi e piem no ero ka Lois Chepkemoi ma Uganda mabende noloyo jaloch mar rekod mar piny mangima kilomita 10 Agnes Chebet en achiel kuom jogo eko mabende biro piem e tukego. Korir nomedo wacho ni duoko mag tukego eko biro bedo makare kendo biro konyo jong'wech loso nyinggi e rang'iny mar piny mangima. Kaeto tuke mag piem mag nyamburko e International Stimo Mati mar KCB igeno ni biro dhi e tuke mag World Rally Championship ma higani mabende biro timore tarik 20 nyaka 23 e dwe mar 3 e boma ma Naivasha e kaunti ma Nakuru. Jariembo Nero Masulwe biro dhi kuom thuolo mar 3 e tukego eko bang' ka nosedhi e tielo 2 mokalo e boma ma Naivasha. E ikruok mare ne tuke ma kamago Gatimu ikonyo gi min mare Caroline Gatimu mabende gitemo keto kare nyamburko margi mar Subaru Impreza GC8 mar ikruok ne tukego. Ji ariyogo eko nobero rang'iny magari no ero ringe mar neno ni ka tukego eko chopo to gibedo achiel kuom jo Kenya mabiro timo maber. Kaeto mane jatugo masulwe mar AFC Leopards Harambee Stars Boniface Ambani wacho ni biro duoko AFC Leopards e rang'iny mane ntiere kinde mokalo kapo nobiro yiere kaka jakom e yiero maduong' mabiro. Leopards ne obedo tim ma osetimo maber e kinde mokalo kane giselo osimbo mar lig mar FKF ndalo 12 ka e thuolo mogik mane gilo tugo Nero ne niga mapro 9-8. Mwisho wa siku ni kuambia ukweli, timu ni mbili, Gor Mahia na AFC Leopards. Kila mtu anayenzi soka Kenya kama si Gor Mahia anataka kuenda ama kuhusishwa na AFC Leopards. Hata kwa sasa unaweza pata mtu yuko kwa benchi la kiufundi la Tusker, lakini ukimdadisi kiundani utapata macho yake yote yako AFC Leopards. Mageweche tuke an Milton Ochieng. Awinjo weche tuke ge Milton Ochieng e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Waloko tanga matin nyakwara mgajwang' bang' winjo kaka mheshimiwa ma Kenyamita otuomo weche ahinya ne yiero mar AUC cha wadhi nyime kode okinyi makawuono. Mheshimiwa, weche iwacho kanyo ni thoth ndi paro moro nitiere kaendi mar adoption mar report mar NADCO cha ng'eni process no nosechakore. Achiel kuomgi waneno sani ka selection panel mar IBC dhi nyime gi tich. Jomoko lieko ni kaber nono to los ne jakom lemo mar Prime Minister. In kaka jasiasa ma ineno nade kosori jakomo bi ene momiwa direction. Aparo ni jogo mawacho ni mondo jakomo mi position mar Prime Minister kata gimoro gina joma ong'eyo ni jakomo nengo yud gimoro motimo. Kane okwadhi maber e yiero ma AUC. But ato kipenja to jakom to koro sekalo kom mar Prime Minister. Nyose the Continental. Koro kicha kiduoge ka no bed Prime Minister. Makendo koro kikele bunge jok moko manyenyero waka dwani mondo koro chak luongo rekode. Aparo no bro bedo kodwoko jakom chien. Koro paro no to ber. Anaparo ni mjumbe ma Nelson Koech mancho wacho ni. Yes. It is a sign of goodwill. Okonyiso ni mano ni komno ni koro nigi mondo los ne godo. Jakom koro is an elderly statesman. En koro mi mana respect mare tikete to miyo ji wisdom kuma entiere. Lakini kele ni kendo bedo Prime Minister. Taparo ni mano bro bedo ka kendo koro duoke piny. Kech no sebedo Prime Minister.
mokalo prime minister nodwaro gimoro machielo modhi nyaka Continental. Chalo ka gima kore wacho ni ambe kendo kore da duoka mondo achak adhi abed MCA. Yeah. Ok ni MCA rach, but koro kasebedo mjumbe koro anyama dhi malo. Kamano. Erokamano ahinya. Mheshimiwa, gini oketo piny Luo kama chalo nade? Nikech geno marwa kaka oganda Luo kuom safar abich te. Manyo dong ni mane walamo Nyasaye ni wayude to gino chako pasore kendo. An aparo ni gimoro amora timore kaluwore gi chenro ma Nyasaye. But kwa ng'iyo sani endi kaka wadok e history matin. To history nyisowa matin, kidok mana matin, history ma Gen Z nyalo winjo. En ni samora mora mwariwore gi jok mane telo sani, kata mwariwore gi serikal to gigi wa samoro dhi maber. Ndalo mane wantiere gi Ruto ODM, ne wadhi ma jakom obedo nyaka prime minister. This time no temone, kendo aparo no demonstrate gi chunye te. Omiye resources, jakom no confirm, omiye support logistics, olos appointments gi presidents go duto te. Jakombe no show up, gimora mora mane nyalo tim mondo yudi no timo, no kwa yudo. Tema ni ngeni kingi Africa jogo mawuoyo gi dho French, iluongo ni francophone countries. Chal ni gi ng'eny molowa, joko thoth gin joka. Koro kata dwa gol ng'ato mopogore gi jakom, samoro pod ginyalo chandowa nikech kwa ng'iyo jok moseyier jokombe mag AUC for a long time, tigre gi gina jokono. So they sort of take advantage. Anaparo ni wuok e AU talk ber, but maybe reclassification. Ineno kako ketwa East African countries, West, SADC, kamano. O to gicha rotational. Oningo time in such a way ma your francophone be oket into it. Kuro wachni francophone ko yude to anglophone yude. Kidhi Nigeria ne gin gi wach moro ni ka ja Islam oyudo to tiyo machielo cha kiero ja Christian. Kamano. Aparo ni mane, if you ask me, ni kupode ni wan gi teko, to mane is what we would recommend. Kuro gino keto jaluo kamanade. Mokwongo, awacho ni serikal masani nitiere oserwakowa. Kendo oserwakowa e kabisa. Gimomiyo awacho kamano, mata pane mbaka mwase go chien ka. Yawuotwa omi kombe e serikal. Agulu maduong' irito gi wuodwa ma John Mbadi. Kata wan kaka delegation ma Migori nyocha romo kode juma mokalo. Ma waketo chenro magigewa. Kendo no mi nyiswa ni odhi make sure ni budget ma higa ni weri gi supplementary ni budget ma koro wadhi timo dwe mar 6. Kech en gi budget 2 kapok wadhi e yiero. Budget 2 go nyako nyis bedo ne kanyo kaka waziri. To beno nyiswa ni ker bo miye thuolo mar timo the right thing for the region. Gimomiyo wadwaro telo maduong', gimomiyo wasebedo kwadwaro presidency, en ni mondo serikal otime ne jothurwa gigo mwasebedo kokwayudi ndalo gi duto. Kure thuolo kama koro oganda Luo nitiere, en ni serikal makoro yawonwa dhot ni, kae makoro kwa uoge. Kae ndio kwa chako uoge ni wadoke i bungu, ni wadhi chako manyo lweny gi i bungu mondo waduoge i serikal. Okinyal wuok e odi miluore to kot. Ni kore kidwa chako yawo dhot moro kocha mondo idonje ot achiel. Osemiwa nafas mwabedo e. President bende chal ni osenyiso jo serikal. Nyoro, for example, anyalo koni delegation marwa ma Migori kaka elected leaders. Ne wane ministry mar housing. Kana neno mood mar jo serikal ke chana sebedo ka dhi offices gi mang'eny for a long time. Kendo ana mor ni sani koro jowa ong'eyo ni nyaka wawuo gi serikal mondo ka gik moko timre. Kanyo wabedo kanyo waneno kaka jogo chunygi koro gonyore mondo gitimnwa godo gik moko. Jotendwa makaluo moyier kochakore koda mantiere national ka, mae sa mwaduong' e dhoudi gi madongo gi matendo. Pile ka pile nikech Ruto osechiwo instruction ne ministries te mondo yawonwa dhot.
koro wane ma mondo wadhi nikech ok obi kawi mochako dhi oteri ka pini koro dhi kama omiu ng'ama mama pango pesa opuonju ka kuluwo rech onyisu ni omiu low to omiu ng'ama nigi kifungu mayawo kama chiemb rech nitie kuponi mondo mi rech olewre malo mondo kokikawe koro nyocha wabedo for example gi Mbadi wacho ni mae mitimo dhi mondo urom gi jogi kama tukelona twarwako wan sani wadaluorre mondo waket gigo te for example kaka kore constituency na chon mane president obiro cha nomiyo wachirni ariyo nomiyo hospital nomiyo barabara wan gi project maduong' mar KenGen manyiche last year nich wasechako process kapok higa ni oromo dwe mar 9 project no chako is a 5 billion project bro yawo wango mar gogo nyoro ka koro nyodhi to wapedo gik mwadwaro kawuoyo for example gi Joriri anan gi wards a beach ne wan mane Ministry of Housing next week wada manyo jo energy mondo koro wang'iane wach mar stima to kata kawuono saminene ni nyoro gokinyi kapok wadhi e burano na ne rural electrification or surveyors kawuono gichako the round in my constituency ging'iya ni kuonde mage mondo watim stima mondo tieki tarik 3 madwe manyien CEO mar REREC Rural Electrification Authority biro Migori ko biro Uriri adana wuoth kode mondo understand kech onyise ni understand na omiyo stima onge kech stima no is a big issue wadaluoro rekode mondo wang'e juma manyien tich abich PS mar e-citizen ginene PSB talk bebiro wach mar birth certificate machando nyithindwa ni wach mar kipande machando jowagi wadani mondo unlock gik makamago koro wan wada keto programs koro nyoro kan wantiere for example an gi wards a beach East Kajamkago nyuje ncho ket chanano ka nedo miwa ni market shade kamoro iluongo no Yani Masai to Yani Masai it is not what I planned for migi miwa market shade koro nywa dhi ka ministry tanyiso jogo ni market shade ok nyal tiyo Yani Masai gimane ni market mano waketo mano wakwayo mano doro Yani Masai odora proper modern market chiro molose ngado manyasani magorofa manyalo tingo jin ke jem chiro maduong negi yie ma contractor mancho kel ni digero shed wachunge ni koro kiko gero shed no owe ili miwa pesa wadagero godo chiro maduong shed no koro wakawa watero kamoro matin iluongo ni benga wadhi keto negi shed kono mondo gichak godo kapodo gino kibiro ward machielo kamoro TTI mara sani koro program kendo this kapogo financial year room idhi landi adoyudo hostels migero gi Ministry of Housing mondo nyithindo mantiere kacha koro decent hostels maginyalo bedo godo kanyo kata wayud kamoro luongo ni style wagere kendo chiro machielo kidi western gi sibuoche dhi mbele kamoro luongo ni Oyani Kameno Lewe bende ntiere gi chiro chakwa kwayo wada keto kanyo Uriri piny owacho idhi landi kapok oromo this financial year room wachak wager moro kendo Uriri market center kata waket affordable housing North Kajamkago ria dhi mbele sano manya ni public land odano wakete affordable housing but affordable housing ni dok moko penyo affordable housing tere kaka dhi konye kor gweng gimanye winjire ni affordable housing kech no wacho ni ok unyal gero udi to jok bobiro dak e udi go kata ka gin jok matiyo ne sirikal to onge school magitere nyithindgi so we have agreed ni kwa wali yudo low to get affordable housing to sirikal miyo pesa migero go what you call supporting facilities gibro gero school primary gi secondary around the area kuma affordable housing oniti kani tiere clinic mantiere machiegni be giloso maber kabisa kasto kose tieki tibro ngin to ere kaka ka gin kain hospital to raise pesa moro matin that revenue share inyalo yudi kaka share gi ngini is a fund that is rotating is a fund that is actually rotating magaran sana dana bidhe dala adani mondo ria map out ne kuonde ma wantiere gi lo duto te mondo gigo chak chuogore kanyo mondo jothuro one gik makamago ada wacho ni wan kaka oganda kama gini koro ketowa en nyaka kiduogo e assembly president no say ni koro committees obed reorganized maparo ni jotendwa are now working out mondo wang'ene ni tere kaka wa reorganize mondo wayudi jo mabede critical dockets mondo koro kukel agenda kacha
to koro kopo ni ok wayalo gik madhi thurwa maber to koro makosa nitiere kuomwa. Mheshimiwa, kineno kanyo ni there's danger looming kanyo nikech jomoko biro wacho ni National Assembly dhi bedo extension of the executive. To gima waluongo ni principle mar separation of power. No. Ka president nyalo influence reorganization of house committees. Ma is an independent institution. The president oko influence the reorganization mar committees. In fact, apparently this time the president koro we freedom mondo committees obed organized. Okay. Kaluwore gi chik dwaro ni ka ji odonje assembly. Onge chik mawacho ni the majority side ema nyaka kaw kombe te. Onego bed ni ji dhi e committee to members go ng'iyo ko bedo kocha Victor Omogima we mondo wamiye whether he is from the opposition or whether he is from the majority or from the minority. To chon nikech koro ne gin joko thoth ne ji riwore together to gidhi giwacho no mera kwa dhi kucho to wakawo gigi te joko kwa wenegi. Koro gima president otimo sani owacho ni hapana kudhi kucho biudhi ni nikech a majority kon nitie joma competent a minority nitiere jokma competent. Yes. Kwa yudo jok moko ma jo minority ma competent gimbo migi mana thuolo mondo gibedi. But parliament as a whole to pod dong only government a parliament only opposition a parliament. Parliament as a whole pod dong as an institution ma independent morning oversight the executive. Ikitangeni PIC gi PSC nyaka bed mana from the minority side. Manta dieri. Mano no bedo mano was a standing order mano waketo to protect joko thoth abusing powers. Yes. Magi maute. Tukuru sana wacho ni hapana yeru jok munyalo gine. Okay. To mane mapar ni biro timore chakre joma manyien. Kamano. Na ngadi kane dhiro point moro ni to ere kaka oganda luo ma jotelo moyier nyalo tiyo gi thuolo mar ng'idho ne mar yudo ber ne ogandawa. Akeni setieko? Thuolo mwanyalo timo ni mokwongo ni sani nyaka wakwong warewre kaka oganda. Warewre kiparo. Warewre gino kaka jo Migori no wacho ne. For example, Migori wan gi difference politically. Ntiere jo maruma siasa. Mano kawaida. Mano to be bordo dhi mbele. But kantiere thuolo sani ma wanyalo yudo godo gimoro. Kantiere gimono ngo man jointly maloga. To koro siasa wa mapencha wawe matis, to wabede mesa, to wabiru wakawo gigi, to wadhi godo piny kocha. Nikech gimwatero piny, okotere ne nyamita, okotere ne mjumbe machielo, okotere ne senator, okotere ne governor, otere ne japiny. Koro warewore. Koro gima jowa nyaka timte, across, nyaka warewore. Kwa serewore, to wang'eyo ni nitiere kaka wanyalo yudo, mwanyalo yudo, sama nyidho ni nitiere ni. Okay. Namba 2 ok mana yudo kende. Wanyalo wachako wang'iyo ni to ere kaka wanyalo medo jiwo serikandni mondo dhi mbele nyaka 2032 ka wan kodgi mondo higni 7-8 modongi jothuro yude gik mapok ne giyudo serikande mokalo machielo nikech pod wan chien mano anaparo ni e gima duong' monego obed ni wantiere. To ng'enyne en mana kaka waromo, ng'enyne en mana kaka wasundo jowa mane serikal, ng'enyne ko bedo tactical. Nikech kaka serikal rengo, yudo ka gimoro wuok executive, obire bunge, to bire implementation. Jowa mantiere executive nyaka coordinate go, jowa mantiere implementation nyaka coordinate go, jowa mone bunge ntiere nyaka koro wabeda team. Okay. Makanga mani kocho neno ka gimoro kalo kocho to ginyaneno ko kalo kada kaneno nyinguriri. Ginyaneno ko kalo kada kaneno nyingrangwe. To katambe ka dhika moro ta yudo maruriri. Okakaw maruriri non tarengo. To maumia maruriri ni to jorongo. To kasek gidene kamata gocho ne jagame anyise jagame. Gimoro cha neno kanyero kawane jabondo be urego kanyero kuluo Kisumu kanyo. Koro waparore kamano. Ja executive chagine mane kaka jogi osebedo katiyo. Ana seneno gino ana wuon. Ikoni oganda lu nyaka lock pattern. Nyaka walok pattern. Watch mar jiosiko kidwa ni mondo criticize government. Government opodok nyal timo ne ji gik moko te magedwaro. To moyie timo no gik moko. Kik wadonje sherehe mar jok mago koko nikech ginoko. Nikech kata kineno gima Rigathi sani koro keto goji gi siasa mang'eny. Ndalo mane ni noko go koko. Sani go koko nikech ane enoko. Chik mar mesa sama ji chiemo ka kichiemo to diwuo.
koro sani kwa donjo nikech wan pok wachako chiemo to waseneno ka icho itoko gi chien kacha waneno ka chiemo te chachek koro wambe waleng mondo wayudi chiemo na ni mondo wayud gik moko mondo dhi ir jothurwa wayuda ne ka skunde wabe nyalo yudo jopuonj moromo gimoro amora matimore sani jowa ma ntiere go sirkal nyakwa jiw to bende wuod lang'o mane telo ni kaka wuoyo go gandawa mana nyathiwa wan joka ng'ato wan joka ng'ato owadu matin koyudo gimoro koro kiyo e ndere ni wadu ma nyaka yude iwuoyo mana kode ni ji opogore wadu matin koyudo gimoro koro wan wachwake achwaka to wachwake kokelo no difference an mane gima wacho ni sirikal koro wadwa ni mondo wamed soe wiwa matin ok ne koro nwadonjo gi ministers sani koro biri assembly ubro gine kamano wameda mondo joge watimre nade mondo jogo machielo mabenda nana wachi en jowa matimo hala en gima duong' ahinya wan kako ganda wasebeda ka wana jo siasa wasebeda ka wan jowa mago gine kama to kwatimo hala jok moko gi yudoga gin gitimo be ohala jite ok nyal bede siasa omiyo joge wa mabe timo ohala nyaka wakwa joge wa mane executive nigi mbe gi kasre sani mondo hala madongo ma jitimogi gedo madongo ma jitimogi wayude ni yawuot lobe koro timo projects mag 10-15 billion jasiaya moro yudo jagine kama to kik wabed gi nyiego kata an bende ka yudo ng'ato kata mae constituency na manyalo yudo hala ma otimo kata ko yudo mara 100 billion kika luor ni onyalo yudo pesa ni obiro donjige siasa mondo chanda ana jiwa nikech ko yudo bro ndiko nyithi luo ko yudo bro konyo gero thurwa omiyo mupogore gi jowa mantiere political class gi jowa mantiere government mainstream executive jowa matimo hala big sani koro nyaka kasre wambe wagombo okawacho ni Ramogi rach lakini wambe gombo ni chieng' moro wambe wabedo gi Ramogi moro uriri mamarwa mane ere ka anyuola dongore mane kaka pare ero kama nenya iwacho maber ndi mheshimiwa nikech kaka kit yamo mafuto e piny duni beto lokore kendo tinende uchalo joma koro lokore president worship mane dhulu matsani kora winjo kitiyogo ne jood bura makaluo lokore president worship ni katarachi sirikand root abductions ng'eny to ni obero ere kaka onyalo keto pogruok ada wacho niya jok manie praise ma wacho ni wajo praise and worship go mane jo praise and worship kik ng'ato galwa ni gima watimo rach to kopo ni wacho ni Ruto ber nyalo kelo no achirni miwinya kwane e karwano abro medo wacho kopo ni wacho ni president ber bro miyo wayud barabara e Thurwa mapok wayudo higni te wabiro wacho kopo ni wacho ni sirikand ni ber bro miyo nyithindwa jopuonj yud nafas ma ginyalo donjo godo mondo wabed gi jopuonj moromo e skul mondo quality mar education odhi mbele wabiro medo go e uwi ni sirikal ber to bende gima nyaka wanyis jothurwa kare wagore ga ne siasa mondo wadonjengo donge sirikal gima ji dwaro ga malich ahinya nango donge en mana wach mar mondo yud kako yudo sirikal to ko yudo nafas kichon ne wago siasa jogi wamiyo pesa mang'eny ka to kwase miyo gi pesa to gima biro Thurwa onge ngana hero ko miyo pesa mang'eny e budget kuru waluongo bi mondo ukao yawa to mabed joma nade pesa duro koko mwalo wa kocha nasepimo panika te studio ni kimia bohol mar $1,700,000 kata par tadhi agero Thurwa to pod mon mabiro tumo pie bol no wuotho kilomita beach gipamona magi mia kata chiaye monda dogo kimia yao shallow well mikunya kunya ma gudu pi madok modho to samoro jok moko modho jogweng'no mor ko jatelo kata gi dhiang' to koni kitero ne gi bohol to gipenyin to bol wanang'o gin ging'eyo ni pi kimiyogi en pi mitero fereji nyaka ot korwa kochacha kiloso barabara maber kata mar maram kapok igoye lam ma ji nyalo ringe maonge mtoka manyalo kwamo jothurwa mor jogi to dwaro lam magolo ne gi odou ma e puodho gini asika wache wapogore omiyo
naneno ka ndalo moro kaendi kane president nodhi launch transformer, jok moko wacho ni ang'o miyo dhi launch transformer achiel. Ok ginyal ng'eyo. Piny ma koni endi nyalo dhiye miluong rally mopong'. Mi penje ni ng'ama onge stima ka oting'ane bade, to ok inyalo ng'ato ka ting'o bade achiel. An ok anyalo temo gima kamano. Jowa pok oneno stima. Omiyo kata ka gineno transformer achiel to gipamone. An e gweng' anyalo nyise Uriri, kendo awuoyo gi jo Uriri kaendi sani. Tie gweng' moro but Rapogi kaendi nyocho timnegi rural electrification. Koro nitie gima nyama giluonga. Ka nadhi ne gimiya nyaka chien ni gimor ni giyudo stima. Kenya noyudo uhuru higni 60 gi bathe mokalo. Yes. Jogo pok oyudo stima nyaka sani. Kanye giyudo ne gimor. To pod an gi kuonde moko mapok oyudo stima nyaka kawuono. Ka sirikal koro yie sani gioro na surveyors manye gidonje site sani. Kama wacho ne gi mokwongo ma gichako go en area moro iluongo ni Ongeto kadhi Mwalo Komenya sublocation. That is a whole sublocation maonge stima. Asebedo ka ywara kod kende madana tere CEO mar Rerekne nikech jikelna report ka ni gino otieki koro nawacho ni wang' ni adatimo gino gi kukune. Surveyors nitire sani gitimo report adani mondo watieki next week omiya contractor gine machielo cha wadhi gi CEO mondo wang'ene ka tijino tieko. Kotieke to wadhi jogo pok oneno stima. Skunde mantiere kanyo onge stima. Ka sirikal oyie to wawacho ni sirikalokrajnad. To bende Ruto bosenyisowa kaka joluo. Style manyo anene go kuwuotho godo gi Raila. Style manyo anene go kako chiwore. Style ma oyawnwa godo sirikal. To ni winjo kata jowa moko koro luonge mani wili. Kamana enya. President nyinge osebedo marach ahinya ni en ng'ama gana ng'ama wacha to timo bedo matek ndwari. Una achiel kuom kweth mag jood bura mane okwongo limo State House to nitiere gik moko mane osingo ka ng'eyo ne gisechopo gi kanyo nyaka kawuono ni ahinya to agombo ng'eyo ndara mawuok Sibuoche kidhi piny owacho nyaka Oyani nyaka Gogo madhi nyaka Kombe nyaka Sagegi. Barabara ma Stella kadhi Sibuoche kaloro Gogo. Yes. Gisechake osechopo kamoro ne Nyabenga gisetimo what you call stage construction ready to mana blacktop. Okay. Wadhi yudo pesa moro kendi chake mede wadhi mbele. Victor, leadership tech. Wami example gian kaka member of parliament. E constituency ntie kunde moko masamora dia singe gik moko. Tatemo matek mondo achopgi. To kaka dhano samoro wiya be nyalo wil gachiel ariyo. To jogweng' no pod duogo parona. Yes. Mheshimiwa ne chikowa. So na aparo we watima ni chikowa. Jatelo kobiro kari mochiko gimoro. Kobiro kaka Uriri to chiko ni odhi miyo bas Uriri. An kora lowe bang' mano mondo follow through. Okay. Kano chiko chiro piny owacho e kaka nyoro nywadhe adhi gi barua mar presidential proclamation cha kura lowo tayro ka jogo sekete ta make sure ni otime modhi nyaka through. Gik mang'eny nitie ma sirikal ochiko pok odhi mbele lakini economy bosebedo matek to sani kineno pod japiny ma kawaida winjo matek but nitiere signs ni economy ni to recover. One of the critical signs kawuono kana donjo ka gokinyi na winji kiwinjo ka banks koro sani osechako pedho loans mawacho ni ka slip to ngene mi wache kaka donjo kiwinjo ka banks koro osechako wacho ni nyoro nyayodo for example message ko e bank na moro achiel okada uso gi yamo oro na message ni sani koro nyalo kawo loan gi sign gi Kenya Mortgage Finance gi anya kawo loan mar gedo at 9% up to about 10 million kupo nigine mago science jiteto nigi payslip lakini mago science ni kare economy chon interest wancho serie mana 20 gi wi sani koro neno concept modnado chako dog pay base lending rate chako dog pay kamano dollar ineno concept modnado stabilize manyiso ni bech gik moko koro okidhi kaka dhi gima sani chendo ni japiny ma kawaida pesa mane mfuko e maonge so when you look at it from indicators gik manyi ranyisi matindo tindo kech kata kamiyo poko oyudo nyathi tinya chako neno ka ong'ok gokinyi manyiso ni gimoro biro ineno ka chako ng'anyo ne nungone gimoro biro
ineno ka chieng' moro gine kama kato chieng' moro nyisi ni wakelo we kato koro ji mor to ye kuonde gi samoro kuno chiemo otimore kianade mano e kaka nyalo wacho gi description mar economy masana but indication to part of it also is because of peace to matin gi kama piny teke mantiere no wan kaka jothurwa gima duong' madana jowa ni kato koro kwa wuoge kwa makre gi jogi mondo wayud gimoko ma proper mondo watende jothurwa. Erokamano. Nyakwara mogi iwacho nang'o gik ma mheshimiwa Mark Nyamita oliekogi ni ka wamoke apana bwodha gi dholuo ma chon cha nyakwara Mgajwang' ni mae sa monyalo ke kod ng'idho makoro gowane ni ber ma wanyalo chuto tinende ni ber ahinya. Wacho kacha ni gin kaka jotelo giketo pogruok margi mar siasa piny mondo begine kaka ginyalo duong'o dhoudgi madongo mar kelo konyruok ne oganda jo Kanyanam. Olieko kanyo ni ber bede mesa sama oseket chiemo e mesa nikech ng'ama onge to mare bende onge. Sama itedo chiemo e jikon inyalo lidhe ng'ien to bende chumbi oketo moromo koso nang'o koso ng'injo ema imiyo oganda koso nang'o. Gine jo iye nyakwara Mgajwang' kendo isewinjo kanyo kolieko gik ma sirikal owacho ni kaber oganda luo onego embrace sirikal manyien. Oyo mano en pach mheshimiwa Mark Nyamita. In be kaka ja Kenya ma jago kura in mang'eyo ni kamoro wuoche digi kamoro nyalo wacho kod achiel kachiel. Ahinya to agombo ni awinje kata mana jo uriri moko matin an gi mjumbe maruka akwala nikech ang'e ni dich ng'eny to ang'isi ni rawara kama tin kapok idhi kuonde mamoko. Maramogi. Hello. Maramogi. Biojay. Oyawre. Yawre nya Biojay. Iluongi ni ng'atelo. Ane iluongo ni Manyalaras mar Leunda. Erokamano. In gi penjo? Musenya. Ado ni jiwri jaluo en ng'ama jakore gi wach. Ijiwri piny pod okinyi ang'eyo. Hello. Maramogi. Hello. Yes. Oyawre. Oyawre. Iluongi ni ng'awuod luo. Iluonga ni Isayo Worka Hero. Yes. Yeah. In gi penjo? An gi penjo. Wach penjo. Awinjo ka mheshimiwa wacho wache rural electricity. To nitie moro manowuok lela kadi wang' chieng'. To nogo kona route mo ong'eng'a kochomo Hero. Nitie proposal moro mana jopiny bende ondiko ma ireno manokwaye mondo mi oduogo chop nikech mano nochung'. Koro kaka winjo ka embo wuoyo amit ni gimoro ko ochiw to iluwo bang'e. Ema be daher penjo ni to area no gi proposal mana jogweng' ondiko ere kaka okete. Kamano. Erokamano ahinya. Maramogi oyawre. Victor yawre. Oyawre jawaya. Mheshimiwa kanyo. Okaw mos. An gi penjo. Mungu ndio mala ma wala mabisi bechini. Tinga onge site kendo. Okay. What school Nyabinga school. So somebody can come in about 8 years. So someone can Okay. Network mari chendo. Kara kamana parno penjo wach mastima Nyabinga school. Oyawre? Oyawre Victor. Oyawre machiegni? Mheshimiwa Nyamita. Okaw mos. Hata kaja uriri anataka au Nyamita kama. Ni anataka jago kura makenya Mheshimiwa Nyamita. Bediwa bedaiye kama mtire no ngato kikugu sana ni koro tani ko bilwa roja komando myodio ko njidiro serikali onge kama nandi itu ni nyaka komando mabidi serikali. Makopo ni mtire jo maparo kama no kada mtire jo moko nalu mtu mani ni ya ni komando tadiogi. Mondo migichu migiwe ni ya ni mtu mondo jakom ko beda kama njire tani kora kwa wajumbe makani ni ODM. Ni serikali ni to wao wando penye wadogo kura kwa kilo romo 2027 kawa ndima. Kwa duoko letu wa Mheshimiwa Nyamita. Erokamano.
Erokamano. Hihi na gombo na winje jo uriri. Nikech wadonge dakika matin kende to watieka kanya kora Mgajwang'. Mheshimiwa dwani yomb koth gi mago komonde. Abro bedo kendo gi jatend migawo mochung'ne weche mag somo e kaunti ma Siaya. Mano Dr. Edgar Otumba obro go kode mbaka ka wang'iyo ni to weche mag somo chalo nade e kaunti ma Siaya. En saa 1:49 mar okinyi. Chako hala, ger ot, nyiew plot kata chul school fee gi cooperative personal loan michulo kuom dweche 120. Limbad bengi mar cooperative mantie machiegni kodi. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank opodhi kendo itayo gi bengi maduong' mar Central Bank of Kenya. Yud mor gi ndhandhu kuom kijiko madala mer real fruit yogurt. Ji enjoy na moment mari. Bei manyo mabati madak to yudore nengo mogonyore. Wan gi Kidani Prime mar duso wi ot. Corrugated malombo wang'. Kidani tile ne tado mopuch kod box profile motegno mokalo. Kidani mabati. Boresha mjengo, boresha maisha. Ote wachokani thumbs up for Nyamita for what about Nyatike bibanyo na Tomu Dege ma ote marudi Nyatike penjo kamano ote marikairo kama na Nyosiepa Victor amora nyegi mheshimiwa mako gola Nyamita ngisnago ni kaka oganda luo aparo ni mae serikal ma wanyalo yute ni wachimuru chuth mbele kwa ng'eyo ni dhibedo nade. Hero kama na enya Victor Yaore mosta mheshimiwa penjo jatelo ni wach chiro ma oyani masani mowacho ni gi chungono igero kendo dhi matek kabisa kendo en gima dhi nyime iolo material kendo tich tire to kendo ni ochunge macha doge koro chal kagima en ketho pesa jopiny. Mar ariyo mnada moyani to oketo nwa kanye kaka jo ohala matiyo kod chiro no. Babatur penjo kamano. Machelo kaendi kuonde ma jatend piny dhiye maber ema moko dhiye maber ema olosi wan kaka oganda wanachung kode 2032. Okay, nyaka 2032 sorry. Odanga ka wuok Uriri Nyamita wan to tiyo maber kendo timo dongruok mineno. Uriri market sani rieny buru kod chuodho ne otiek kanyo wamiye uru pongezi. Koro oparno wandara ma wuok Uriri nyaka Thim Jope orach tima bende jo Ruba Village poko yudo te opari jo mapoko yude Anodhis Odanga ka wuok Uriri. Morning. Ask Mheshimiwa to highlight the other roads which are of national government classification in West Kanyamkago ward apart from Sibuoche road Wotandege penjo kamano. Ma ote mara Gerald Ojwang' wacho ni Mheshimiwa Nyamita osetemo madongo ndi e weche somo kendo nyithindo somo. En mani Mheshimiwa wach mar ka polisi ni pok notero jowa e polisi. Wagombo gini lakini chance onge. Machalo ka pina Mheshimiwa ni to groundbreaking manyocha gi timo mar ka polisi manyien cha. Eni macha usa priority koso ma ote mar ja Uriri. Penda Nyamita ni ndara mawuok Uriri Center kadhi Manyonge is under county or national government. Mheshimiwa Nyamita kare gigi ne uneno chon. Ruto now is the darling in town. Otherwise sani to ber lweny ma Migori odok chien e liete. Ma Lazaro Kanyambok Jakariubangi ni lweny mag liete odoko chien koro berne. Janet Uko maro pasi Migori maka juma mos na jatelo. En gi paro maber to kik owuog e sirikal omed mana donjo e iye koyo seche mwaga minga. Nation Awino yaore ka Honorable Nyamita ochopo kanya mora ahinya. Nyocha otim verification mar CDF pesa wuok tich adi ne nyithindo. Yo ma wuok Uriri kochomo St. Linus koyie ko secondary rach kendo otimo bugni. Be opango kata mana lose. Ere kaka tamruok go kura Mathicho Gachagua oko miyo ng'ato wito lemo mane en go e bunge Ndindi Nyoro. Chiemo sani gi dwa mana pogo lemo to gi kiu e wach mar ok yal weche mamulo ngima japiny. Okay, mano polo chieng mar game nyao. Paul ingeni bunge ka poko chako tich e session mora mora kobiti gina chiel kuom tich ma bunge nyaka tem. Kolo nyaka chuk committees go siepa mane kaka weche koro chalo kaendi. Mheshimiwa penjo ng'eny kato sabian no katin. Waduoka mapiyo. Osipna mwacho wach lela wangching Sido Road no. Ntodaka lo wach mano ne gikelo proposal. Yes. Abro ndiko
ne jo county nikech ma ndien margi abro ndiko negi mondo ging'iane kaka ginyalo timo even as we look for pesa moko from national government jawayo wacho ni tinga wuok e gina ncho ni pesa idhi medi nikech face mokwongo mane nche pesa giseyudo orito supplementary ni mondo contractor dokacha tich dhi mbele tada na nyis jawayo ni wagoero kamano mosedonjo nikech nyocho onge jawayo ng'eno osepenjaga mang'eny kani gino bitimore tinde koro wacho ni waseneno kosetimore koro adani mondo wabed gi positive attitude igoero kamano mosetim to wachwake kodhi mbele winjo wach Nyabinga Power. Nyabinga is one of the places ma jo surveyors go dhie kawuono samine na wuoye kod gini sipna moro mane okawo redio wacho ni wabedo bedo gi sirkal winjo wach ne ng'at moro bupenjo wach Nyatike adacho mheshimiwa to mondo gibenye wantiere gode bura kendo aparo ni kiluonge ka obro lero na neno ko yalo ne jo Nyatike gik madongo kabisa oyalo chiro Muuru chiro Sori aneno ko yalo gik moko kuondego apani kuluonge ka to bro wuoyo Baba Turo penjo wach yani market ni material osedonjo kanyo ni to mano dong koro ketho pesa material ma fundi no osekelo e chiro kanyo oda encourage ni mondo gol material go to watere go mane site machielo machiegni within East Kanyamkago mondo ger godo market shed koro onge pesa ne madhi lal adjustment en mana maybe relocating material matin ma osekelo ko dhi go kanyo kat wayudo contractor machielo mabiro gero kura modern market nikech onge tiende gero gimoro matino yani mok bi konyo jo yani onego ger chiro magorofa maber mabiro ting'o ji ma proper nikech wan kwatimo gimoro to dan bo itimo gimoro ma orie kamoro Odanga openjo wach barabara madhi uritu tim jopenien mar jok mage ma ok mar national government and mar county lakini sano dan mondo warewre dan mondo wanyis jo obro ndiko those priorities mondo jo county bo prioritize mondo tim ng'ato penjo ni to West Kanyamkago ere barabara ma ada wacho ni barabara ma under national government en mana ma Stella kadhi Sibuoche Seme Magawa Stella Sibuoche Seme Magawa mabe kichopo Sibuoche kiluoro yo city be mi bigogo mano is not a national government lakini nikech ne wa prioritize nikech na barabara moko matindo gote onge under national government in fact for clarity nikech njo kaji penjo barabara mang'eny barabara magin national government en Rapogi kidhi Awendo Ayego kidhi nyaka Kambuji nitiere moro iluongo e East Kanyamkago kirie yo pasika moro kacha cha barabara madhi yo pasiki agi oriri kanyo mano ntiere kanyo mage barabara mamago wantiere go South Kanyamkago onge barabara ma ntiere but nikech wane constituency no tuang'eyo to sani be makoro weather pod but berbere wada manyane pesa matis mondo watim godo mage wacho ng'ato penjo verification mar bursary this is a very important verification no rumo nyoro between today and next week koro watimo shortlisting pesa moro matis ni waseyudo bursary ma this year no waketo karibu $1,50,000 to pesa mo waseyudo mar bursary is just about 15 million osewor koro wada prioritize wada ni mondo wakongo team by next week jitemo yudo bursary bro bedo nong'eyo kasto wabro chako ng'iere priorities kuonde ma skunde ma tiere machiegni mondo wachak miyo gi pesa ta hope nikech sani koro bwasedok e bunge by juma manyien bro yudo ka pesa machielo osebiro to wabro yudo agone jok manowuok oko mondo dhi e verification ero kamano ng'ato penjo ni tang'o momiyo ni koso goyo kura mar thich oko Gachagua miyo ng'ato koro igole komiti Gachagua ne tabu nwa bene en tabu nwa kaka jo Uganda nikech ene mane wacho wa shares cha ene mane wacho ni onge maendeleo manyalo biro ka jaluo nikech jaluo no kogo kura ne sirikand ne apa ni ng'ano wiye muwil ene mane wacho ni onge jaluo monego bede sirikal e kombe madongo nikech nok gigo sirikand ne omiyo nikech wajo Kenya nwaneno ni ng'ano ne ng'ama rach omiyo ka in ni nyalo bedo ni ok inyalo gone kura mondo dhi manyiso ni imbe ok idwar mondo jaluo donje sirikal mane gimo miyo kano ok igoyo wan wa support kuro bedo oko matis ahinya ka kuro wambo yudo nafas mondo ng'ato moro bodonji mondo wayud kaka sirikal nyalo dhi mbele gik moko bituro ng'ano bawinjo ko wuoyi iluongo ni Polo Chieng akeni kik wabede wanyiso Uganda wa wawe bedo jogo madwa criticize
every single thing. Wang'iuru gi milongo ni big picture. Wang'iuru gi milongo ni big picture. Big picture en ni mondo thurwa olokre. Mondo nyithindwa oyud tich. Mondo industries, ngini barabara for example kolosi. To jo ohala nyalo timo tich mayot. Bro miyo pesa nyalo ringa i kor gweng. Omiyo jo bedo gi criticism. Mane gima omiyo. Aparo na temo duoko penyo. Lweny be giwacho ni sano rumo. Awacho ni lweny to rume liete. To be ngama ne kelo lweny liete ni ung'eyo. An kana neno ka jogo ne kelo lweny na wacho ni ka promo na kodgi eliel mane kelo lweny. Don koro na wedhi eliel. Koro tinde baneno ka gimbe giwedhi eliel. To maduong' sani ni wa focus mondo gidene. Mondo pinyo osod mbele. Kamano. Weche manyien bang' kinde mano kende ka bang'a bro mheshimiwa wacho wach moro mogik aneno ka Dr. Edgar Otumba oseyoro ka owacho na kanyo ni en ben chieng' jamondo obro go kode mbaka ka wang'iyo weche mag somo e county ma Siaya kod Magajwang kete mana ka wayudo weche manyien mibiro somno kanyo kod Vincent Otieno. En Sario Marukinyi. Weche manyien e yo machuok e lak sechegi. Oyore Nyakwar Magajwang kendo machiegni. Piny owacho mar kaunti ma Kisumu olando ni sani koro gichungo wach mar ndiko jotich manyien e bede migepe duto e kaunti no. Milome e wi lipodno mabende ne ogo chapa gi jagoro mar kaunti no mano Hesbon Hongo. Bendo yango ni kata mana chenro mar choro e ngas mamalo jotich maong'ere ni promotion bende ok bitim e kaunti no nyaka odiochieng' ma ok ong'ere malong'o. E barua mabende ne ondiki tarik 18 dwe mar 2 higani, Hongo wacho ni onge ng'ata ng'ata ma koro ibiro ndike tich e gi kaunti ma Kisumu nyaka odiochieng' ma pok ong'e sani. Weche moko en ni moko kuom jopuonj mag ECD kaunti ma Siaya bende wuok tung' mosuo gi piny owacho mar kaunti no ka koro giseyo gavana James Orengo kuom rem chopo singo mar ndiko gi tich e yo mongirore. Kano telne kod joodgi ma bende wuok e kar chung' od bura ma Gem, jopuonj go ne wacho ni kopogore gi singo mane gavana ma kaunti ma Siaya James Orengo ne oketo, ne obro ndiko ji kata jopuonj mag ECD ma kwan giromo 162 e yo mongirore. Nyaka gi sani nitiere thoth jopuonj ma pok ondiki e yo mongirore kendo thoth gitiyo mana yor oraka. Janyuol moro mar japuonjre mawuok e skund sekondara ma Nyasoko ma Suna West Sub County dwaro ratiro mar nyathine mawuoyi. Bende wachore ni ne ogo gi japuonj e wi pichni ma bende ne ogoyo gi jopuonjre wetene kane gidhi e weche mag tuke kata sports chieng' ngeso mar juma mokalo. Wuon japuonjre no ma ong'ere gi nying mar Julius Abich ne owacho ni wuode ne ohiny mokalo kendo nyaka gi sani oyudo thieth e osiptal ma Pastor Mashage ma yudore boma ma Migori. Owacho ni remo osebedo ka wuok e nyathine no chakre nyo goye gi japuonj no. Janyuol no ne owacho ni winjruok ne okoso bedo e kinde gi japuonj no, seche bende ne odhi mondo mi olos kode gima bende ne ochuno mondo mi oter ripot e wach ne tesendo bila ma piny oyie motelo ne ringo kod wuode e od thieth. Giko weche manyien machuok Nyakwar Mogo tudre sa 3 ne weche manyien ka gibiro bedo mago motuche kor gwenge. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien e yo machuok e Radio Ramogi. Mano kamano, mheshimiwa nitiere penjo moro kama gombo ni itakol kapok iwuok ka ng'ato wacho ni nitiere sub county manyien iluonge nang'o ni wacho ka ni maka joma piny oyawre West Kanyamkago division was granted in 2017. When will it be operationalized? We need a DO to come on to the ground. Rapogi is far from West Kanyamkago. Okay. Mokwongo wacho ni weche mag administration units mag administration warito keto pesa this budget masani mondo wa operationalize gi. Okay, mana West Kanyamkago kende nitie West Kanyamkago nitiere all the wards actually supposed to be divisions. So we are going to operationalize that. Okay. Maber kabisa. Wach na mogik Victor ana wacho bana ni mondo mithuru odhi mbele en true partnership gi serikal. Okay. Mar ariyo en ni jotelo ka jotelo mantiere gi budget chakre governor komi budget iminya kibed accountable to the people. Mar national government biro timo development wa welcome, but mabire county government biji nyaka wangeni odonjo otiyo how much per ward, how much and which projects are this that actually happening. Mano to pod wabro penjo kendo nyaka wadhi godo mbele, nyaka siemne jini to ang'o mitimo. Ka in mjumbe kaka an bende nyaka siemne ji gi pesa moyudo mar CDF
otimango mane kwa dhi loko thurwa to kik ng'ato bed uncomfortable ka chakre koda ko penja mara to rachna ng'ama chielo be ko penj mare to neno ka rachne ng'ato ka ng'ato nyaka bed accountable and we will continue to ask it mondo Migori otingre kadhi malo kich pile kaka sebedo kawacho ni ng'ama ok otiyo to dhi dala kata idhi yien kata iponde bwo ang'owa wabro goli kama intiere no mondo idhi dala kech ka onge tich to dala wadwaro jo tich mondo pinywa ochore mbele mane wachna mogik erokamano iluongo ni kwe gi dongruok asante sana Victor erokamano ahinya Nyakwar Mugajwang ne wa yudha boshimo matin weche ne ng'eny ka kata kamano wabro we thuolo mondo en bende koro dhi achiel kachiel odhi gi shughuli meke mamoko maka kod kacha bang' kinde mano kende abro bedo kod waziri Dr. Edgar Otumba piny tin jo kama kare daktari ong'eya tok ne wadongo kode maseno ando serunda mawia para kawona nyisu e yawa abebe paro se chanda malito siko jaera kuyolando abebe lando achengi mama akwel kambuta mtoto Kisumue lando achengi mama akwel kambuta mtoto Kisumue